moko niya giae chiwo tich mipar ikawogo piny konchiel to we oganda mang'moko, tribalism on appointment. Nyo winjo ka iwacho miuru counties pesa. Counties onge gi pesa kaji. Sama koro ukawo milion 800 minyiewogo mtokni ne ji adek, pesa gi wachiwe counties, nikech counties ema koro jowa chiegni go, maka pesa odonje to jowa nyalo winjo to wach mar pesa. Koro kabire wach boycott. Joyce Weng'ada ni winjo ka William Ruto obedo gi cabinet meeting mokalo ni privatization mar kembe mag sirikal koro idwa gol oversight mar MPs mondo ka gidwaro to gitimna kaka gidwaro. Samoro wachich ni kembe gi nitie jou madwa ng'iewo to ok gidwar mondo oversight obede mondo ne. Gima Ruto timo oganda wa mondo ng'e en ni Ruto ok dwa luwo chik. Owacho ni o respect the rule of law to ene moketho chik. Wabunge modwa gole oversight mar samitimo privatization gi, wabunge gi ema jopiny oyiero e wang' gi. Jopiny koro ok nyal chopo, ting'e ni kembe gi gin mek jopiny. Koro ka duoge boycott, mana kako wadwa nosewacho. Ni gigi anta neno ni giber. Gimomiyo giber, ka jogi nigi lwedo e sirikal mainyo jopiny ni, to kare ber mondo wegi, mondo sirikal owinj pek, jopiny owinj pek, mondo sirikal owinj pek, mondo duond oganda through Azimio mondo winji. Ineno ka nwakalo boycotts machon, Brookside notimang'o nowe, to kendo nokelo lit. Mano samore manomiyo Uhuru Kenyatta dok piny mondo chik ite. And so boycott ayiego, to kendo wawacho ni mane chakruok, wan gi Azimio lido wache mwabiro tiyogo.